kuomgi nikech gin kod dwaro mathoth. Ne wago mbaka kod moko kuom jo od bura ka wapenjo gi paro mar chik mana selieko ni motelo cha. Tiwinjo ka giwacho ni ponono japiny ok ni kare kendo ok nyal okino wiye ne kit paro mar chik ni endi kata machalo kaka gedo mag utegi, to gibiro kao lai mopogore gi kit kaka seche moko isundogi. Koro mano e gino ma osebedo ka jotelo mwago go mbaka ketonwa gini miyo seche moko onyalo bedo pogruok maduong' gi kit kaka seche moko oganda paro ni kata mana jo od bura ma Kenya Kwanza ahinya to mawuok konde mantiere duond bura nogo mane winjo kaka senator motelo Chaloso ni nyalo seche moko chiko ite kendo luwo kit kaka chikgi kod jatend piny mosebedo ka uso agenda makit kod mani. Koro mano seche moko nyalo kelo pogruok malach ahinya. Nyakoro Magajwang' ma koro ineno ka onim kanyo endo kono donjo no en jatelo mabende yudo thuolo mar chopo ka endi nyasi nogo mar Madaraka Day. Pononi kod penjo Cleophas nikech an benda bawanga ka neno ka nitiere jo od bura mosechopo ka endi an ka kod Honorable Ediko Mondi Anyanga, jakom Nuclear Regulations Authority e piny mangima Nicholas Ediko Mondi Anyanga machiegni Embu ka endi chopo ka kod jodito mopogore opogore. Yes. Tuko hapa na battalions kutoka Luo Nyanza. All the appointed people appointed by the President of the Republic of Kenya wako hapa wote. Honorable Awedi, Ken iko hapa, Ogendo, Pauline Ochieng, everybody. Mheshimiwa iwuok Nyanza kende bawang' ineno kit dongruok mantiere ahinya to mano ma osebedo ka go kang' mar chwalo dongruok. Ineno kit dongruok mantiere masa mar piny Kenya kipimo gi Nyanza e rang'iny mane? Wadwa ni mondo joluo ng'e maler ni piny oselokore. Ok inyal rito gima onge. Sani tho nitie, ji tho, nyithindo nyaka dhi e skul, ndende nyaka losi, gimoro nyaka losi. Omiyo nyaka obed machiegni gi President of the Republic of Kenya moluor Samoei Ruto. Onge penj mochakwa penjo kendo. Wadwa ni mondo joluo wate osur ka ineno tim mobiro ka magi jomago gi lach te. We monda